Ramogi TV, Nairobi. Jotelo mawuok e pinje ang'wen mane oyuore nyasi mar 60 mar Jamhuri e pacho kae ndio opuoyo okenge mag dongruok ma piny Kenya osegoyo nyaka ne Kenya yud loch kowuok e lwet jorochere. Gisingo mar tego osiepe kind Kenya kod pinjego mar neno ni oganda duto mag Afrika otayo chenro mag giwegi ma ok girito pinje jowasungu. Joiso duor nigi ler mar wachni. E nyasi mar hingo higni 60 nyaka ne piny Kenya yud loch kowuok e lwet jorochere kopogore kod jopiny miche gi miche manochopo e alap ma Uhuru Gardens, jotelo mawuok e pinje mamoko mag Afrika bende oyuoro e nyasi no. Jotelo go moriwo jatend piny Ethiopia Salwek Zewde, jatend piny Zanzibar Hussein Mwinyi, jalup Prime Minister mokwongo ma Uganda Rebecca Kadaga kod jalup jatend piny Burundi Prosper Bazombaza. Duto opuoyo piny Kenya kuom goyo kenge buora e sektas mopogore opogore nyaka ne piny Kenya wuoge lwet jorochere. 60 years is indeed a milestone. I have been, as I said, a witness of the great progress that Kenya has made since its independence. I would like to wish you success and prosperity and happiness to the great people of Kenya. Pekee naipongeza sana serikali na wananchi wa Kenya kwa mafanikio makubwa mlioyapata katika kipindi cha miaka 60 iliyopita. Kwa hakika mmepiga hatua kubwa sana. Kenya ya sasa sio sawa na Kenya ya mwaka 1963. Kaluore kod jatend piny Zanzibar mabende oloso elo jatend piny Tanzania nyaka ne Kenya yud loch tudruok e kind piny Kenya kod pinje mamoko mantiere riwruok mar pinje Afrika ma ugwe osebedo maber kendo osekonyo e tego uchumi mar pinjego, gino momiyo gisingo mar medo tego siep makamano. Kutokana na uhusiano na ushirikiano mzuri, nchi zetu mbili zimeweza pia kunufaika kiuchumi, hususan katika nyanja ya biashara na uwekezaji. Kenya pia ni miongoni mwa nchi 10 zinazoongoza kwa uwekezaji nchini Tanzania. Hii inaonyesha kuwa Kenya ni mshirika na mbia wetu muhimu wa maendeleo. Jotelo go jiwo piny Kenya kod pinje mamoko mag Afrika mondo ka weche mag tego uchumi mag pinje gi e lwetgi giwegi. Another important fight must continue: the economic and technological Jamhuri. We must lead this fight with determination, unity and self-confidence as Africans. Africa must cure itself of the victim mentality and take the initiative of shaping her own destiny. We have an unprecedented advantage of a market of 1.3 billion people. This is a formidable treasure in our hands. It has the potential of not only making us richer, but also earning us respect in the world as a power to reckon with. Joiso duor, Ramogi TV. Nyasi mar Jamhuri maiga ni emubedo